Wan mane mago motenore koda kuyo kaluwore gi tho mar jalup gavana ma Baringo en ni jalup gavana ma Baringo Charles Kipng'ok nyo owito ngimane kar saa achiel mar odhiambo e paw ndeke maduong' ma JKIA e bomani ma Nairobi. Kipng'ok, ah, Kipng'ok nyo nie wuodhe ka ochomo Mombasa e tiegruok mar governors kod jolupgi. Gavana ma Baringo Benjamin Cheboi ne oyango tho mar jalupne ka okwayo kwe ne oganda jo Baringo duto. Wachore ni Kipng'ok Nyo nikod chandruok mar yueyo e gino manyo okelo thone. Kipng'ok ne onyuol e gweng' ma Emom, ward ma Tenges ei ma Baringo. Ne osomo e sikund primar ma Emom kod mano mar sekondar ma Tenges High School kapok ne odhi Kijabe High School e kidieny mar A levels. Omedo sombe e mbalariany ma Baraton kama ne oyude digri e somo e weche mag ohala. Bende ne otiyo e bengi kod bede migepe mopogore opogore mag piny owacho kaka bod mochung' ne dere mag kano cham e pachoka. Chia mare ne onenore ahinya kaluwore kod lokruoge mane okelo e sekta mar pur kod ohala mar majan.